Yang mani thoro wach mabindo daro losi ukiny makawuono sigana mabindo nochunwa kanyo kod Owino. Penjo mabindo oganda pod medo penjore ni nang' meni koro kiere oko chako rido kenge kabide chik makamano kete higa mano mar 2004. Kanyalo paro ni chik makamano osebedo kuom thuolo mano mar higni 19. Kata kamano jod bura jopiny ywak matamre gi nono kabende gidwaro mar mondo mikeri bende koro omenda makamano kawuok siling dola mano $500 nyaka $1,000. Mago mwandu mabendo oganda mapachoka ende ka donjo godo bed jo agunda kata mna oganda mapachoka ende modhi e pinje maoko ka giduogo e pachoka ka gintiere gi mwandu maginyiewo moheo siling 55,000 nego bed ni ok kawnegi osuru medo omenda makamano nyaka siling $1,500,000. Wach makamano inene nade ioronwa ote namba mar ote en 33600. Mbui mar Facebook, YouTube kanyakla kod Citizen Digital aneno ka ontiere achiel kachiel inyalo oronwa ote makamago mar mondo mi wasom kwa dhi nyime gi chenro makama. Okiny makawuono antiere kod welo mantiere godo gin welo mantiere sekta mano mar weche mag limbe e pachoka. Mokwongo antiere ka gi Kevin Owino jatelo mano mar Keitan Safaris. Arwakin machiegni. Erokamano ahinya, ago erokamano kuom rwaka e chenro ni. Thuolo mar moso oganda okiny makawuono. Moso ute, Kevin Owino, ane jatend Keitan Safaris, ma en company ma tiyo gi tours and travel e Nairobi kae. Watero ji kuonde mopogore, kuonde mantiere gi chwech mabeyo, to gi kuonde ma ji onyango. Erokamano ahinya. Gino mara ni biro bedo kinyiso apo nono ni okang' mabende koro sirikal osebedo kakao mano mar yaro bedegi mar choko osuru. Samoro thiro kata mna weche limbe kaka jala mantiere sekta mar weche limbe. Nyakorungo jonko pogore gi Kevin bende antiere gi wendo e county mano ma Mombasa mabende tudre kodwa achiel kachiel mano kokalo e yor lonya manyasani. Wamanyi mar mondo mi tudre kodwa wantiere gi achiedh nade makoni kod kocha nyinge Julius Owino jatatije mano mar duol mungere kaka Kenya Tourist Coast Association. Kaunwa tudre kode en medo biro bedo konyiso wa pache kaluwore kod thoro wach mabende wantiere godo. Kevin achakodi kaka jal mantiere sekta mano mar weche limbe ineno kaka kiere osebedo kaka osuru to wach chik makama nen mar higa mar 2004 mano mar East African Community Custom Management. Penjo maduong' mabende oganda penjo nang'o mino kakoro gichako ride kata kamano iwinjo kanyo Lilian Nyawanda mabende na chien kuma pisa mano ka kiere wacho ni influx of goods medruok mag mwandu mabende inyiew kawuok e pinje maoko medore pachoka emomiyo nigi ka osuru makamano. Ainja na pachi kotende kod mano. Mokwongo wach ni choko osuru ok en gima rach. En gima ber nikech odhi miyo wanyalo bedo gi dongruok e piny. Lakini bende onengo otime gi e yo makare, e yo ma ok dhi miyo welo neno ka gima warido negi sana mondo ka gitemo donje e pinywa. Airport mar JKIA en kaka dhoot ma pinywa. Koro welo mora ma biro e piny onengo treat gi decorum, onengo wadhi mos. Kikwa ketgie weche mang'eny ma bro miyo gi nyis jomoko ni kik idhi Kenya nikech maka kaluwore kod in mos kuom ng'adi kaluwore kod in neno ok gibed treated gi decorum kaka iwacho. Nikech ka sani ka wang'iyo dola rate oseidho sana. Chon dola 100 to 100 shillings $1. Kata nen kata ne buo 100 higa mar 2004 na 79. Manyiso ni ndalogo gima nengone chopo dola 500 nen gima duong' sana. Lakini sani kaka dola value ne oidho ni malo onengo gi med nengono kaka iwacho 1.2 million mondo nekech gimoro kaka simu achiel matin dhi chopo amount no. Kuom ranyisi neno kata mana achiel kuom jogo ma na timo limbe pachoka mano ma wuok e pinje maoko jagunda moro neno simbe rang'iny mar iPhone mabende noting'o to iPhone ok en mana simu kadho ka moko en mana siling 100 gi wiye ahinya iPhone 14 achiel kende romo dhi kalo
threshold no. To nitie joma ng'eny mabiro Kenya, jomoko biro gi gifts gikelo ne nyithindgi. Nitie joma nigi nyithindo koni, nitie joma be biro product development, nitie joma biro timo research. Ibiro gi laptop ni manyien madhi almost 200,000. Koro nyisi nyaka ichul usuru ewi laptop no. Ber ka wakao usuru lakini wadhi mos mondo kik waketh nying pinywa maber ni. Kotendre kod mana keni kaka Keitan Safaris bende useneno kata mana jogwe koso unudil mana gi customers mawuok kanye dibede pachoka mawuok e pinje maoko nikech kata mana jo Kenya mo kata mana mago mawuok e pinje maoko kende jo wagunda achini kata mana ka an Sharon ngadhi kata mana pinje Dubai to ka duogo tanyiewo kata mana mwandu moko moheo siling 75,000 mano dola 500 nyaka ka usuru kuoma bende ka thiro kata mana weche motendre kod limbe pachoka. Thiro weche limbe nekech iyudo ka koro ng'ato bro ng'iyo bro kete balance ni adwa dhi e piny moro adwa dhi limbe lakini kadwa dhi to what is the reception abo chopo nade ka chopo kacha gik madwa na tingi be gibro yieni mondo adonj kodgi koso gibro medo na nengo ewi safar mapango wach ni ipango ni dhi Masai Mara to in ipangori gi dola 2,000 wach for example lakini kichopo port of entry to nyaka ichul kendo usuru moro ma ok ni pangone koro budget ni dhi bedo curtailed manyiso ni koro spending limit mari odok piny koso wang'e gi wang' machielo nikech oganda mamoko nyalo neno ni giwathiro mago